Whenever you don't keep records, that definitely tells you that there will be a challenge in terms of supply of drugs. Our job is to oversight the executive. We are not adversarial. We don't come here to make noise. We just want to look, observe. I now have a reason as the Senator of Kisii County to persuade the national government to give us more money. Kwanza nimefurahishwa na mambo ya hifadhi ya mili katika chumba cha kuhifadhi mili. Ningependa kuwapongeza sana kwa kazi ambayo inaendelea pale. Pili, akina mama ambao wanajifungua, mtindo huu si wa kwanza. Tukiwa kaunti ya Nyamira tulishuhudia idadi chache mno za akina mama ambao wanajifungua. A few challenges have been observed, and more importantly about blood transfusion. That the blood that you transfuse here is actually screened in Nairobi. So if you are able to go to Nairobi and help us get a regional screening center in this area, as a county we'll be able to appreciate. Sinemba wanga ne oneno hospital Manakuru War Memorial Odhiambo Manyoro tok ng'eto mar do nomiyo county Manakuru teko mar tayo hospital no jotije hospital no. Kata kamano wacho ni jo county Manakuru nodonjo kanyo gi agoko kendo oro achudhe mane omonjo gi hospital Manakuru War Memorial nielo maromo eka 25 masani ni yuoro kind county no god weg hospital no. County Manakuru wacho ni weg hospital no yanko lobno tok loso tese mar medo ge dhi nyime tiyo kanyo. Hizo mitungi na kila kitu na kufanya mambo endangering the lives of patients. What has the patients got to do? If they were taking over, then they should have allowed the patient to continue being treated, because it's a government which has doctors. Lakini sasa already one person died. A former mayor ambaye alichunga hii mali Meanderi cannot come here to be given services dialysis. And now we have employees. We have all these things are things. I will try and reach out to the governor for us to be able to see what is the problem. Na governor ameshawahi sema siku moja. When I was talking to her, she recognizes the sanctity of a title deed. Na alisema kwa sababu leo ni mimi niko kwa serikali, kesho nitatoka, title yangu ikikuja sasa ianze kuniletea shida baada nikishatoka kwa ofisi. Akasema hapana, ikifika ni mambo ya title deed wacha watu waende kotini. Hii order hii ni fresh one ya OCPD. Ile tulileta jana ni different. Ya Tuesday is different. Sasa hii leo inasema OCPD to supervise and assist the plaintiff daktari wa assess Memorial Hospital. Kawadhi nyimewele ni jo hala mag kuonde uso matindo tindo e county ma Kisumu kwedo maokalo chenro maotagi ten county no mar muko kuondegi mag uso. Gisayo okang makamano magiluo ni neo tim e kinde magotieno kendo gidwaro meneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga mondo owuog oko mar reso wachno magiluo ni oweyo gilala mag mwandu mathoth. Gilero ni ote mar siema mane ochiwnegi ne en mar ndalo machuok mane ok oromo chiwonegi thuolo makare mar dar. Awi sauchi kuthiena winjo kogo sim ni osemuk kama watie town bila notice mora momiwa nwa dar kama onge gimomiwa wan gi bira tero gimuko kwa biro gik moko kethre gik moko lal kora woro sana ni to be wan jo Kenya ma wan mana jo manogo kura e county mar Kisumu kae to wan e asla be machandre to wan piny tidwoko wa piny. Koro watim nango Abala Wanga city manager ngi joma ni piny gi joma ni malo dhano krom itimo nwa malet driving pale ndugu angomi aino komuke mane question mawan go kende angomi okomuke ana lose 60,000 marki banda na kai koro wakwani county government odonje gini maber. Joma timo biashara kanyo udi moko ni nono gidwaro mondo wadhi wapengeza udi kuno to udi mipangeza kuno bei tek. Wadwaro justice angomo mimu ko gotieno kane gichiwo notice no nego gichiwo gimiwa notice kaka wigni to gibo muko after 2 weeks ok ni gichiwo notice Wednesday to gimuko Saturday kawuono. Abala Wanga one kaka konyowa the county government one kaka konyowa gika okethre 60,000 adhi golo kanye adhi
kanye. Aonge gi container moro. Ne uru ka kutimo. City manager bala wanga koro ichwalo na ywak kowuok kuom jo Kisumo jogo owito mwandu mathoth. Iwinjo ka gawacho ni giwito 60,000 mano pesa ma ng'eny ahinya. Ka wadhi nyime yudo ni ji ariyo ma itudo kod kuo mar agoko e kar dak ma Kilimani ne omaki ka gitemo kwalo simu e apaya ma Malim Juma machiegni kod tesend mauta mar Astrol. Ji ariyogo mane ni apiko ne omaki kod jopiny kod joriemb boda boda mane oluorogi kendo goyogi kapok ochwalgi ir obila. Wachore ni ji ariyogo notemo kwalo simb jawuoth moro, kata kamano kane gitemo ringo to ne odinnegi. Kaudhi nyimene ni jodak Mathika kaachiel kod Juja ni kod peka mar wuoth bang' ka ohinga mar aora Ndarugo mane riwo kuonde ariyogo podho okinyi manyoro. Ohingano ne olwar bang' ka lori mane oting'o kite mag gedo kowuok Juja kochimo gwenge makono e boma Mathika moko kanyo kendo lwaro ohingano. Kaluwore kod jowuoth matiyo kod darajano, lwar mare ne ochungo tijegi duto mag ohala. Apisas mag counties mag kedo kod mach olero ni onge ng'ato moro amora mane ohinyore masirano, ka bende gijiwo jowuoth mondo ti kod apaya no mondo ong'i kaka inyalo lok ulalono. Gari ilikuja ikaanguka kwa hii darasa. Kwa hivyo tuombe serikali itutengenezee hii darasa, kwa sababu hii daraja inasaidia watu wengi sana. Kwa hii daraja kupita kutoka asubuhi hii darasa inakuanga bise. Kwa hivyo tunaomba wa matangi atume watu watutengenezee hii daraja. Ile habari ilitufikia pale, walikuwa wamesema gari imeanguka kwa maji na kuna watu wamekwama kwa maji. Sasa tulifanya jukumu letu la kukimbia kukuja kuokoa maisha. Kufika hapa ndio tumepata ni gari imekwama na haijaanguka kwa maji. Hii daraja tumefunga kwa sababu iko on a very risk station. Tungeomba wakazi wa hii eneo kwanza wasitumie hii daraja mpaka itengenezwe. Komiti ma ochung'ne chike gi ratiro e od Senate osingo mar kedo ne ratiro mag jodak mangelani mane oroch ratichgi ka okalo e sanda e kinde mane piny Kenya yudo loch mare. Komitino ne ochwalo ng'ur ne Senate ka gidwaro mondo chul oganda no. Riwruok mar Mwindi Mbingu dwaro mondo kwa gi ng'uono kaachiel gi duoko jamni maromo 80,000 160 mane okawo e kinde tend jowagunda kotenore gi limbe mar King Charles Maradek. Jotelo mag kaunti no dwaro sirikal mondo odhir wach dwaro chulo oganda go mane osandi e kinde loch mar jowagunda pachoka. Na wakivinywa hiyo huko kwao, wanawake walibaki wakilia, kwa maana kama kulikuwa na mmoja alikuwa bado hajapata mtoto hatapata. Kwa hiyo ilikuwa madhara kubwa. Kwa hivyo walikuwa wakivinywa wanakuwa wanawake, na wakivinywa wanaenda na warudi nyumbani. They also suffered up to today. They are suffering psychological injustices. We need even the Kenyan government to make sure that they are visited by people who can do counseling to them. Counselors who can counsel them so that these effects can leave them. Human rights activists, please. This is an agenda that we must push. Ile mmesema hapa ndio yale wale wa Masai wa mpaka waliniambia, ndio tukafanya hiyo kusukumana na hiyo kesi. Na kwa hivyo kwangu, kwa sababu story yenu imeshikana na ile, ni kama mlikaa pamoja na najua mkukaa pamoja, kwangu yale yote ambayo mmesema ni ukweli mtupu. Na ukweli haushindwi. Na nawaambia tumeanza safari, na hii safari ni safari ambayo lazima tushinde.
Nyakona mgajonga na kao yu madundo kapo kudhi yu asome utu aria dik Honorable Cosmas Odhiambo wachone entiere kano ka bonyo woro mukuma Kisumo timo mos ne jo ohalago ayomo nyawara wachoni aneno chenro mar Migago kendo chopo na yorno makare kawan gi Peter Nyawara Asunga Lawrence Oguda Mama Lari kaachiel kod Rosemary Okala ka wachoni mos makende dhine kanisa mar Nyarongi SDA Church kod Otho SDA Choir mad Nyasaye ogwedhnagi nikech gin gi wende mamit mahoyo chuny. Ruth Nyathi Ocheng wachoni woro kar thieth lokore kar lweny ma Kenjwa neno Ramogi maler ka ntiere umoja. Nyakora mgojong wakao yueyo ka wadongo to pod wan kod weche modhuro. Unaona ni how much iko hapo tu? 1,100. Fraku. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724-177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Wekelea na shabiki kaende. Niliambia kijana mimi sasa siendi na gari, nitengeneze. Nimekujia ndege, uwanja ndege. Nimekujia taxi mpaka hapa. Mimi kwa majina naitwa Samuel Juma Kiboi, natoka Kitale. Na ukipigiwa hii simu ulikuwa wapi? Nilikuwa kazini. Nakwambia nilipopigiwa simu ilianguka mkononi. Hata nimechukua loan na sijakamata 1,500. Yale nilikuwa nimepanga. Yote yametimia. Kama nini hivi? Niko napeleka mahari ya kijana. Nilikuwa nimeweka tarehe 18. Mimi ni mgeni kama good. So nilikuwa nauliza pesa itatoka wapi. Lakini sasa Mungu amepitia shabiki wakasema bwana wacha tukufungue minyororo. Na ninaambia wale ambao wajacheza wajue ya kwamba chezo hii ni ya ukweli na nimeiona leo, na hata wale walikuwa wamekataa wakiwa mapasta wanasema utapeli, jana waliweza kusema walitubu wakasema sasa hata nao wanaanza kucheza. Kama last week tumefanya tena this week. Juma Kiboi 500,000 kaenda jackpot ya shabiki. All he did was very simple. Ni kunisikiliza tu na kufanya. Chukua simu yako, SMS KJP kwa 29063. Kaende jackpot is a guaranteed jackpot. Lazima kila wiki tupatie mtu. Na sio lazima upate game zote. Juma alipata 11 out of 13. Ako na nusu milioni.
What about you? Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Kaudhi nyime nyakora mogo jongwedo ne jokanyo mag UDA kwayo riwruok mar oganda kaka jokanyo ng'ata achiel mag chano timo yiero mag jotenda gi kochakore e counties nyaka piny owacho mamalo giyango ni ka riwruok ok obedo to onge ber ma oganda biro yudo e yore dongruok ahinya to kaluwo gi kwayo ni kinde yiero no jopiny obi oranga matut jotelo mag yiero mabiro kelo negi dongruok ahinya to loso nafas mag tije ne rowere kindegi mangima medo mana idho. Tidalawa tarehe 9 mwezi wa 12 tuko na uchaguzi ya grassroots election. Tutakuwa tunafanya from party primaries from the sub location to the national level. Lakini tarehe 9 mwezi wa 12 tutakuwa tunafanya ya county. Kwa hivyo kama mnataka muwe moja wa wale ambao watakuwa kupiga kura tarehe 9, ni vyema ukuwe mwanachama wa UDA. Mnasikia? Nyaka wadonjuru serikali. Like serikali emantiere gi giteko kamano. Kwa ini Samidhi Malokucha. Samidhi Malokucha. Vijendo denyo. Rais no promise wani miwa tije, okwane tije. Wan kaka vijende wadenyo, wadwaro tich. Wadwaro tich kon rais ni vijende ba Kisumu dwaro tich. Jo boda boda be ywak, fuel ni malo. Olos no wach mar fuel. Dako chaka gidholuo to tiek gidholuo nikech koro Kiswahili obiro matek. Ka wadhi nyime ni jodak e gwenge ma Thimalich sub-county Manyatike dwaro mondo piny owacho mar county no obi kod okenge makare mar tieko nok mar pi ma osebedo ka okwako gwengego e kinde oro. Jodakgi ma Thimalich ka otelegi kod Benta Achieng' wacho ni kinde mag oro giwuotho ondamo mabor ka gidhi manyo pi e ora mar Kuja ma bende pige ok ler kata matin. Gimedo ni gisebedo ka gikawo kinde mathoth e manyo pi ma gitiyogo e udi koda kata ne jambgi. Kwayo margi ni mondo piny owacho yawo mar Thimalich masani odinore. Wadhi nyaka kuja bor wa okinyi kidhi nyaka Kuja ichopo saa 3. Kitambo ya Kuja michop ka en saa 7. Moro ni nyithindo no dhi skul, in gi nyathi ng'e idhi nyaka Kuja, ok inyal wuothare Kuja michopi. Chuni ni nyaka yie pie kor yo piweyo. Nyithindo matindo bende ne wawe iwe dala, samoro yudo ka nyathino ywak mobedo matuo. Koro wakwa mheshimiwa ni mondo obi ogernwa bol moro mwanyalo yudo pi machiegni. Wan ka gi pi mane yauka wadwaro no kelwa tenga pini otem konyo nikech odhinwa go yariye yaw ni manyalo konyo sikul to ge center ni en yaw mabut center kani to keche wakala shite mateko gik ndalo mag oro to kiwuok ka mondo idhi modho dhiang' Kuja kocha be masemeji en distance mabor mokinya oro ng'ama miyo waonge gi pi. Jofwambo matiyo maonge puoth makare omisiem ni koro ibiro makgi. Jatend Media Council of Kenya David Omuoyo wacho ni joma kamano ema ketho nying jofwambo kowuoyo chenro mar yango riwruog jofwambo ma Siaya County Siaya Press Club. Omuoyo omedo ni en tok chik ne jafwambo tiyo maonge oboke mapuodhe kaka jafwambo. Omedo ni riwruogno osingo mar rito jofwambo e tijegi ma bende biro konyo e chwalo tijgi e yo makare. So 200 million averagely the county of Siaya gets how much per month now? In Siaya we have about 50, only about 17 are accredited. We will lock them out now. It is illegal to purport to practice journalism without accreditation, isn't it? Because then you miss a few things. You have no access to training. You have no access to journalism and story writing grants, which the Media Council offers from time to time.
most importantly, you lose the press freedom protection, which is by law a benefit of all accredited journalists. We have had very, very cordial working relationship, partnering in serving the members of public of Siaya County. And from where I'm seated, I've seen you practice responsible journalism. One of the big problems that the media fraternity in Siaya was confronted with is access to information. And I can assure you that after that engagement, I had a little meeting with my people and said that, we must give access to the media and to, for that matter, every Kenyan, to get information about the county. Jokanyo riwruok mar jotije do e boma ma Malindi ogolo ywak ewi medruok buche mag ketho ratich nyithindo e boma no. Kotelnegi kod jang'ad bura maduong' Elizabeth Usui, jokanyo mag komiti ne oyango ni gin kod parruok ni kwan mar ketho mag ratich nyithindo medo dhi malo ka bende gineno ni ndalogi mag sikuku kwan-go nyalo dhi malo gi kwayo jonyuol mondo omi nyithindgi arita makare. Chieng' tich abich jokanyo mag komitino ne obago nyasi mar wuoth e boma ma Malindi kaachiel kod chichni mamoko e Magarini sub-county ka gipuonjo jodak mar alworano go ewi ratiro mag nyithindo. Kila mwaka huwa tunapata kesi average ya kama 100 za dhuluma ya kimapenzi kwa watoto especially wasichana. Na mwaka jana tulirecord kesi ambazo zilikuwa 96. Mwaka huu mnaona zimepanda, zimefika 139 na mwaka bado haujaisha. Kwa hivyo tunaona kama tutafika hata 150 kitambo mwaka huishe. Hili ni jambo ambalo linaleta a lot of concern to all the stakeholders. Mnawaona hapa, tuko na polisi, tuko na government organization, tuko na probation, tuko na children office, tuko na wadau wote wako hapa. Pia tunataka kungusia hizo ni zile zimefika hapa kotini. Kuna kesi nyingi asija manage kufika kotini. Kwa hivyo hii service month ni vizuri tuhusishe jamii na tuhamasishe wakuwe wanaweza leta kesi zote kotini. Nasema ikiwa sisi kama washikadau tunatetea hawa watoto, wewe kama mzazi, hebu tusaidiane na wewe uweze kutunza huyu mtoto. Tayari tumeweza kusikia tumeweza kuelezwa cases vile ziko nyingi. Na sahi tunaogopa kwa sababu shule zimeshafungwa. Miezi ni 2. Hatujui ikifika Januari tutaambiwa cases zimekuwa kiasi gani. Kuna magajo nkani machope giko maga weche manyien chendroni mara Migago konira kamano kuoma bedo koda kamano ma ne intiere ne jo fambo mekwamo poda luoni lipode matimene odiochiengni makawuono kochopo saa 1 kod saa 3 ibro kelnegi e yorno makare ne producer mara Jaile Lieta kaachiel kod director mara Bob Handsome Afula goniro kamano kuom bedo koda agoni jo Kisumuka Julu kaachiel koda oyo makatwenga jo ringa ko jwach no nyisani kawuono ka chope TV ka ta Amos Gienga motingo Nason kaachiel koda jo Kautira duto mapera farm kanyo bed kod diche makare inga en James Opondo. Nakuru ni kwetu, Limuru ni kwetu, Ruaraka ni kwetu, Naivas ni yetu, yo. Naivas saves you money. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet.
ikaleta postpoin ya shilingi 1306. Shabiki.com wakanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330, wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli, ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet! Bedo ni ng'ato ni tuo mar kansa ok onyiso ni